Ng'anyo ni biro bedo gi capital, ng'anyo ni biro bedo gi mbi mare mabiro wuok. To giko ni jogi nyaka bi romie mesa achiel. Erokamano, erokamano ahinya. Ken, Mesa nyalo- achiel, mesa achiel ni bende awinjo ka nosekwedi. No, in fact, en nokwedo chieng' ang'o mane Chebukati nolando duoko. Awinjo ka Gachagua jatend piny Kenya wacho ni onge wach mosruok. Kendo kowacho ni mosruok manobedo kinde jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta motelo mokalo to kod Raila Odinga ni emosemiyo Kenya nitie kama nitie ni. Emomiyo kech nie Kenya, emomiyo weche mag mibadhi nitie. Nowuoye weche mathoth ahinya. Koro kaka nowuoyo cha chalo ng'ama nosingore mogo kore ni mosruok onge. To gima nitie e siasa ka ni lokruok jabedi. Kendo about turn migoye e siasa ka en ga about turn mopogore kata mane wagoye ka wan e scout cha. En igoye ma kata duond komanda ok iwinjo to ranyisi kende ni gima otimore chien isego about turn no. Koro apani gima Fred wacho no nitie kare. Raila nyalo bedo ni en owuon osego kwan machielo ma mbele. Mopogore kata kaka wang'iye sani ni nengo mar ngima pek. Kata ng'in kata en mana obed jatend piny Kenya, pek mar ngima pod ne nitie nikech kaluwore kod kuma ne ji ohaye kata kowuok e sirkal motelo cha. Pod kata en bedo kinde matek mar duoko Kenya e wang'e. Koro weche pod nyalo bedo mathoth. Apani mesa ema ji ochomo. To inyalo bi time kata ma e yor achuna. Nikech kapo ni jo Kenya gin giwegi ok ginyal yie mondo gibed e mesa. Nitie samoro jirani moro manyalo wuok kamoro ahinya to jogo mamenyowa gi oko machunwa mondo wabed e mesa. Ng'e ni sama kata ma lweny dhi nyime Congo cha, ineno ma ka jo oko Uhuru Kenyatta gini moter mondo mi oduok ji e mesa. Kane lweny nitiere South Sudan kucha ineno ka Kalonzo gini moter mondo oduok ji e mesa. Koro nyalo bedo ni wanyalo gore korwa ka ni an ok abi rado kodi, ok wabi go mbaka moro amora. Fred wacho ni ae onge rado, onge romo, onge mosruok. To jirani moro biro ng'iyo ni kacha rach to kacha be nitie kaka yute. Koro mondo mi an bende ayut kacha cha nikech nitiere mwanduna moro matero kacha mondo jo Kenya ka ong'iew mondo dongruok mara be obedi. Koro asundo kata ng'at machielo sundo mondo mi ji obed e mesa. Koro apani en kwan machielo mogo manyime. To kopogore gi kwan mana mar ng'iyo ni ji nyalo bedo e mesa go mbaka mane.